country jatugo ma higni piny mar 20 Ismail Rokito kachiel gi jaloch midila mar silver e piem mag Commonwealth Andrew Kipto Alamisi biro tele chako manyo midila otieno ma kawuono e piem mag pinje duto jotugo ma higni piny ni higni 20 mibagi alap ma Estadio Atletico de Vevena boma ma Lima mano piny mar Peru. Rokito kachiel gi Almasi biro ringo e finals mag ng'we mag mita 5,000. Asa kulingana na mazoezi yenye tumefanya, I hope lazima tutakuwa kwa medo kesho. Na tunaomba Mungu atusaidie. Tumekuwa tukitrain na mwenzangu hapa Dasa na tumekuwa na teamwork. Sasa kesho tutakuwa na teamwork ili tuweze kukimbia hiyo mbio vizuri. So we have prepared them psychologically, how they should run, how they should maintain their pace, and finally, God willing, up to their win.